Nyasaye Obong'o Nyakalaga gire wang'e ogo thole. Wuora abiro kendo abiro koka jakwath. Wuora ineno gi wang'i dhok makwayo gin dhok ma mon lilo. Jehova kwath weche to ng'eny. Takwayi ni mondo mi ikecha kendo igola timbe adek mag jokwath. Mokwongo wuora akwayi ni igola e thuwo dhok. Dipo ka dhiang' ochuore ma dhok moko ng'utgi otur, nyalo miyo misacha lew kata kaw misacha ni idhi chomgo tung dhiang'. Wuora mar ariyo, akwayi igola e timbe jokwath mag pako rwedhi ka idho dhok mamon. Wuora, dher maro, magi gin dhok man e kor gweng'. Dher maro dipo koidho dher or, mano onego dhi nyuom ma dher or tur Jehova. Akia kok abiro yalo kesno endo. Mogik Jehova, akwayi igola e tim mar jokwath mar sero nyiri mantiere e gweng' kuonde ma gikwaye Jehova. Chwo mang'eny osekwayo to misachgi ok konygi nikech ginyuol e kor gweng' kothgi ni oko Nyasacha. Wuora, an pesa makwayo ne tin, en mana siling 1500 Jehova, to pesa ni arito e dwe. Jehova ineno go ka chieng' rieny. Sani piny pod okinyi to luya chwerna e lek Jehova. Nyar ng'ato to obet abeta piny, rito ni mondo mi aa kwath amiye. Wuora kuodna wi jachien. Kecha agol chunya kuom nyi agweng' madwa nosik ni chama nikech ajakwath. Amen.